CDF ing'e nochako bedo e bunge ma 2002-2007. Kendo yudo ni every session en CDF mopogore. CDF machon gi CDF masani opogore. To gima sefwenyo Kenya ka, ji pachgi pod nitiere e CDF machon, kaka wabunge bene behave gi CDF machon. Adwa nyisi kama, chikwa mar Kenya, kisomo katiba, nitiere national government, man gi national functions. Then nitiere devolved government. Donge, revenue ipogo, kose cho pesa te, to nitie kaka ipoge, shareable revenue cha. Kose poge, nitie mimiyo national government, mondo tim functions di. Then nitie mimiyo counties. National government, under Article 6, idwaro, katiba dwaro, ni national government gi organs gete. Functions gi kaka gitimo gicha, giter gi machiegni gi jopiny. To government, kata koto seneno, gitiyo gi gimiluongo ni administrative units, magin sub-counties. Mamoko gin constituencies, moko riwe constituencies. Koro national government nigi power mar loso NG-CDF. Mimi iluonge ni NG-CDF. Machon ne en CDF. Nyaka nwabed gi katiba manyien koro iluonge ni national government. Koro giloso fund mamargi. Ma iyude diyo gini, joma ran gino, akani, ae national government, moko ae CDF board. To pesa mitero kanyo, kata ogol CDF, ok nyal mi counties, nekenyen pesa ngo, shareable revenue man national government. Iwinja kanyo maber. Kaeto, nitie mistake mabeji make. Role mar mbunge mar representation. Ji ok understand ni role mbunge mar representation, en gogo jo piny mbaka, ginyisi ni wadwaro choka, wadwaro school ka, wadwaro hospital ka, wadwaro gima kama. Koro nitie bede manye national government through the CDF. Iloso application bang public hearing, kaka iyiero gige CDF. Tikelo gi national CDF board. To gibedo approved timiyo gi code, to gibedo implemented. Nitie mede manyo ir governor. Chirni moko nitie mimanyo ir governor. ECD moko imanyo ngo ir governor. To be gimoro ma ji wacho ni wabunge ok nyal kawo representation ni dhi kawo maendeleo. To giwacho ni oger school ka otim kama. Kidhi kata na England, joma nigi parliament, the oldest 800 years, in fact nakia manasani 1000 years, man onge gima separation of powers en. Mano debate gi Montesquieu on this issue. Kidhi, prime minister en mbunge, en gi constituency. Ministers te wabunge. Don gine magine executive, gine magiloso budget, gine magi select projects, gine magi digi implement projects go. To kagi di bunge kendo, wabunge moko, maa kate parties gi, emanti oversight committees, be oversight gi. Kane kori wacho ni ja England wane mwange separation of powers maloe. Omyo CDF ni udagi. Iwinji, ok ni wadagi. CDF ok en gir mbunge. CDF e gima tiyo kende e Kenya ka. Debate mowinjore wabedgo en mipenjo no. That is the only debate Kenya should have. Nito role mbunge e CDF en ang'o within the context mar right of representation. Okay. Iwinjo, to gimoro ni CDF, to onge ng'ama owinjore pingi. Mano kende gima tiyo. Okay. Ang'o kendo matiyo Kenya kama japiny, man piny, nyalo dhi wacho ni miya basari. Diger na school, diger na cho, ang'o kendo matiyo. I challenge you, Trevor, dhi nyaka chung kumoro kama. Penja ji ni kama chungeni. Nyisa uru gik ma CDF osegero nuka. Gikwano ni. Penjgie ni ma county government osegero nuka ginang'o. Tindik on a piece of paper tikete ikele TV ka. Onge. Haya. Kwa hiyo ni senator gini koro gini jo od bura ma National Assembly osekale mochopo iru. Mar wach mar CDF ni. Wodhi kane koso. An gi principle mamara to be upach